Kawuono adwa puonjou kaka igolo pesa e TikTok maduoge M-Pesa. Number 1, download TikTok Original. Weri gi TikTok Lite mineno gi free mode no. TikTok Original emichulo go ji. Mano first procedure. Procedure 2, dhi e cyber. Download gimiluongo ni PayPal account. PayPal app no kise download idhi register kod email ni mitiyogo kod ID number ni. Kise register kamano, dhi e bank. TikTok ok chul ji kionge gi Equity account. Nyaka ibed mana gi Equity ema gitiyogo. Kise chopo Equity, jo Equity dhi yawo ni account mari, gidhi penjine ma business, kiwach ni business. Kise yawo ng'isgi ni an atie TikTok, kata ana content creator, gina dan mona los gini. Then PayPal ni cha, sama giyawo ni account mari Equity cha, ing'isogi ni ya, an tiere gi PayPal account, adwaro mondo o link nago gang'owa gi Equity account, then gi link e chuth gi Equity account mari. Ng'iso ni gisero Equity account to gi PayPal, giketo gi gibedo osiep, but mok nyuol. Kisetieko mano, koro duoge simbi. Kise yawo simbi, yawo TikTok. Dhi e profile mari. Di profile mari kamuting'o videos gi lilo mituge kaka videos gi lilo. Di nyingi kanyo, kise diyo kama mobiro, koro tung' malo kama. Gima wacho ni nitiere tung' lwedo korka cham, lwedo matiyogo ni, korka chich masimigo ni. Ema app no nitiere, kama nitiere battery mar simu no, gi networks go. Bathe kanyo nitiere gimoro man gi lines adek. Lines adek no endo. Di kanyo. Kise diye, gino dhi kelo ni gima options mabiro milongo, odhi ndiko ni a TikTok Studio, my QR code, settings and privacy, account, privacy, security, then balance. Di balance no. Kise diyo balance no, odhi kelo ni pesa mantiere kanyo. Kata kiluongi ni Jerusalem, kata iluongi ni Bishop, odhi kelo ni account na kaka an kadiyo kando kelo na niya MC Bishop balance. Balance man kanyo no ondike gi dhok moro ni USD. Ngiso ni pesa no biro in dollars, in terms of dollars. Koro ei kama pesa ondike no, ei kanyo kamino no mondik ni niya ni USD 01 kada ngono, mane balance mari. Ei kanyo endo screen kamara teng mondike pesa no. Kamondike ni chikiti. Kama ondike ni USD kaso ndik ni balance no. Di kanyo kama black no. Kama black no. Di kanyo kama ondike pesa ye kanyo no, kanyo mide ni tap. Kidiyo ye kanyo, odhi kelo ni gima ondike ni available balance. Available balance no kosa kelo ni, idhi kelo kanyo makisomo piny bu available balance, nidhido kara kondiki ni keno ni USD 04, USD 9, USD ni ngiso ni dollars. In gi dollar, ok gindik ni Kenyan money, gino ndike ni USD nen pesa. Koro gima tung' kanyo magindiko no, kondik 0.04, obedo converted piny kanyo. Kara ka en siling 140, do kondiki ni 140, 200. Kara ka en 400 ndike e boye kanyo. Iwinjo? Aya. Dhi piny kanyo. Idhi yudo kama ondik boye kanyo ni withdraw. Di withdraw no. Kise di withdraw no, odhi kelo ni gimiluongo ni payment method. Payment method no endo ema koro PayPal account mane register bank cha gi Equity cha. Koro kanyo ma koro irwake details no. Koro dhi ng'isi ni mondo irwak email mari, idhi rwako. Idhi lolo procedure kanyo, ng'isi ni rwak email mari gi namba ni, then kidiyo. Kise rwako gino e same page no, kamino ng'isi ni payment method, kaso koro irwako PayPal account gi email ni gang'o gini, godhi kwayi kech kanyo koro tigi wi apani dhi school. Okwayi tineno. Sama koro isediyo gino, midiyo same page no, odhi kelo ni gimilo ni withdrawal amount. Withdrawal amount mondik ni kanyo no endo. Di pesa no, di kidiyo kanyo ni tap, odhi ndiko ni all amount, dia all no. Kidiyo all amount no endo, pesa no ndikore kanyo. Pesa no biro piny kanyo to ndiko ni withdrawal successful. Kaso biro
in turns pesa no biro gi money thorns ema kele. So M-Pesa kelo ni message ni you will receive your M-Pesa payment in the next 5 minutes or 2 minutes. Iwinjo? Then pesa no ende ling matin ibedo patient ke chimbwak ni denyo. Pesa no bira to bira M-Pesa. Koro samo bira M-Pesa no endo ichamo pesa nino. Mane kakigolo pesa e ang'owa e TikTok. Follow, subscribe my page at YouTube, share my videos. Thank you so much. Chamwandi.